Koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho ka medo daro familia mathoth e kar chung'ur bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Ka okinyi ma kawuono familia moingo 100 e location ma Central Karachuonyo ne oulo daro kendo riwore gi jowetegi ma sani ojot e kambi bang' kane pi oula osedarogi. Jogo ma odak e kuonde ma oula thoro dare ji bende imedo kwa mondo yie omany kuonde ma ginyalo resore ma kik girit mondo pi oula manyalo kelonegi masira omonygi mokwongo kaluwore kod koth mapek ma medo chwe thurka. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyowa ler ewi wach mar midhiero mar oula. Koth mane ochwe otieno ma piro wuok kawuono ne omedo kelo pek ne jodak mawuok Central Karachuonyo mane pi oula omwomore madonjo e mieregi. Familia go ne ochuno mondo res kod yiedhi e utegi ma sani koro pi olworo ma oketo diere kaluwore kod koth mapek mane ochwe alworano. Ka jogo mane oresi miechgi okinyi ma kawuono ne oter Simbi Dispensary kama koro gijote ka kwand jogo ma sani koro ojote e kambino oingo 300 bang' oula darogi e miechgi. Pi osetemo ka chandowa kabisa gweng' mar Kugembo. Wan mana Simbi kata sani pi opong', mon igolo mana gi yiedhi, mon igolo mana gi ngai, onge kaka gibi, onge kaka gitim. Wasayo kendo wakwayo gi Roho ma Nyasaye ni konywa uru, wan kodu nwagonu kura. Lep wadhi, chambwa mane wan go matin bende odhi, kaka watimre onge, an chi liel, oda bomukore, konywa uru. Waonge rieko mwanyalo gedogo. Oganda go makoro medo dhungore kambino bende sani odong' nono ka mwandugi mag udi kod jambgi bende pi oula mane omonjogi e mieregi ne oyweyo ma odhigo ka thoth utegi mag dak bende pi oula oseruombo piny. Wan gi chandruok mar pi. Tayo wakwa sirikal gibarnwa pi. Ka gibaronwa pigni to wanyalo konyore. Nikech kata bed mana ni ne gimiwa chiemo to chiemo wabiro chamo sano to rumo. Ka sirikal oyie gibarnwa pig cha ka donjo nam nikech sani gwendwa dhi dhoko rombe odhi diek odhi onge kaka wakonyore mattress gini mag ji odhi te onge kaka gini mine nindo supiechegi odhi te onge gimoro amora puothewa odhi te. E kambi kama koro gijote ni luro nitie ni tuoche mikelo kod alwora ma ochido gi mago ma ikelo kod ng'ich nyalo monjogi anya to nyithindo matindo ma sani koro gijotgi e kambino ka dwaro nitie mondo sirikal komakore kod migepe mamoko ochwal ne familia go eko kony. Puothego mwakonyorego, puothego gimoro amora mwalowa Kugembo ka. E sama wan godo ni kata nyithindo dhi yaw skul, waonge gimoro amora ma nyithindo nyalo dok godo skul nikech geno wate nokethore piny mwalo ka. Wan gi nyithindo matindo e kamp ka, tuoche ntiere, wachandre kodgi sani kata kaka giyud yedhe, jomadongo be tuo goyo to gi ng'ich. Kaka Homa Bay sani sub county mar Karachuonyo North, jowa osehinyore gwenge mag Bala, Simbi, Kugembo, ka wadhi nyaka Osodo gi Kobuya. E kinde ni nitiere jowa mosewuok modhi nyaka e kambi gidakie kembe kaka Simbi Dispensary, Osodo Primary, Kobuya Primary, kendo gidwaro gik mopogore opogore machalo kaka chiemo, gik mamoko mopogore gi chiemo machalo kaka ongede, mattress, gige tedo maginyalo konyore godo e kambi. Kumachielo bende kaunti ma Meru, familia maromo 50 mane pi oulo dare miechgi e gweng' ma Kianjai kar chud bura ma Tigania West ne oyudo kony ma opogore kowuok kuom riwruok mar Kenya Red Cross. Today we are here in Tigania West supporting households that have been displaced by the ongoing rainfall. We received a call from the community with support of the ACC that the area has been greatly affected, and indeed when we came to do our assessment we realized that was the fact. We identified a total of 50 households that were totally displaced. Wakiona dalili ya mvua, wakiona kuna mahaba yanaendelea kuwakabili, tunawaomba waweze kuondoka na kuhama waendelee mahali ambao ni salama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Familia makwan gi ok tin ne 23 oseyudo midhiero